Maga jie pachoka in kaka jaked ne ratiro mar oganda bende pa ni mago gin gigo manyalo nyedhore e lela gi sani manyalo miyo cases makamae jogo ma owito jogegi yudo ratiro kata bedo ni jogegi osetho gi nyaduogo kata kamano ginyalo bedo kod satisfaction moro ni ero watwa ni notho kata kamano ng'ama nonege e yo makoch kamano to chik okaw kore. Didi makene weche mag rituals en gima it's not the first time ne wan gi Shakahola ma so far ji moingo 300 noyudo ka tho Shakahola kiwacho ni Mackenzie kod jogege mane gin godo network ne ginego ji aenani to pok wabedo ne to wang'eni to koro jogi ne ng'ato ne en breadwinner mar family ne owe nyithindo to ang'o ma watimo mondo ji jogi the victims obede compensated mondo mi wayud kaka wakonyo jogi nyaka wang'eni to en responsibility mar ng'a mar rito ngima kod mwandu mar oganda ma en tich sirikal. Koro kane sirikal oninde tije onego bed ni wabedo gi chenro mar compensating the family to mopogore kata gima nyalo miyo gino onego bed ni wabedo gi proper counseling. Jogi sani they are traumatized moro ne en min ng'ato moro ne nyamin ng'ato ka gimoro aina ni winjo ni nyaminu no yude gine kama cha en gima chando paro mar dhano. Koro onego bene sirikal biro kod chenro maber nikech ma it was a clear case of negligence on their part. They failed on their responsibility to protect the life and property of Kenyans. Onego bene jogi bedo compensated, giyudo counseling services mondo mi gi cope up kod ngima gi odhi mbele kaka ngima joma moko. Agoro kiwacho ni nen negligence e part mar obila nen negligence e machalo nade nikech kata ka wang'iyo achich makamae no wach ni nitiere gik mopogore opogore mano yudi mano e ode nyalo bedo ni kata jopiny giwegi ema ok jali joma odak e alwora margi nikech ka gigi duto no yude alwora mano mar kware kuma ng'ani no dake to kata jogo modak machiegni kode manyalo wacho ni jirandege giwacho ni gin pok ne gibedo kod chich mora mora to ng'ega ni e piny Kenya ka nitiere ga gino miluongo ni nyumba kumi initiative monego bed ni ng'ato ng'eyo kata jirande ing'eye kata seche moko kikia kata nyinge jirande ne kia kata dala gi Nairobi ka ne kiae matinde ni kata wambe jopiny nitiere kaka onego bed ni wakonyo obila e timo tijgi onge gima jopiny ne nyalo ng'weyo mar mondo mi ochwal kata report kose negligence adiera ne nitiere part mar ng'a nitie gin lo nitie gima waluongo neighborhood principle ma is a duty mar ng'ata ng'ata mondo mi ing'e kaka jirandi ka gimoro timore ka jirandi marach onego bed ni konyo to at the same time nitie responsibility mar sirikal emomiyo jopiny kata wacho ni ng'ato ok en tich japiny mar mondo mi ing'e ni ati to jirani chana nochio nade kinyo ginene kama nikech dhano be diche yore mopogore opogore gimomiyo wawacho ne negligence on the part of the government ka ng'ato lal igalofu 22 definitely ng'amo lal is common sense ne ati gibiro go report to ka report no go to onge action mokaw is negligence on the part of the government mondo migino ng'ano onego jogi tetete onego ng'ato mokwongo 2022 2023 is a clear case of negligence on the government part or the security apparatus. Kane gitimo gima winjore their duty kako nego bene gitime gine no kogik that level. But ayie kodi ni ati emomiyo na wacho neighborhood principle no onego bene dhano modak e alwora ing'iyo kaka jirandi chalo. To emomiyo the same thing the same argument emomiyo wapok all e gir report ma DCI ne ng'ani ng'ata chiel ni onego ng'ama duong' jirande ne ni kanye kech nego dhano ng'ato kata kinego nyaka winje kata mana koko moro